Kawasudo Karamogi migawo mar thieth okwedo weche maliekore ni kit guonyo ma idendo ni mpox medo landore pacho ka. Kochiwo lero ewi tuono jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Muthoni olero ni kopogore kod ng'at achiel manoyudo kod ranyisi mar tuono, onge ng'at machielo mosegamo tuono. Ma owacho ka nonro mar menyo jopiny dhi nyime e tong' matudo Kenya gi pinje mamoko ka ranyisi en tong' ma Malaba mar geng'o landruok mar tuono kowuok e pinje maoko. E kinde ma weche osebedo ka wuok ewi muoch mar kit guonyo moro magalagala ma iluongo ni mpox, migawo mar thieth koro wuok oko ka kwedo ripode ni nitie ji mamoko ma osegamo tuono e pacho ka. Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Muthoni onyiso jo Kenya mondo obed motang' gi weche ma osebedo ka fuong'ore ewi guonyono kendo gichik itgi mana ne wach mawuok kuom migawo mar thieth. We don't have any other confirmed mpox case unless the one that we talked about, the 42-year-old male. Until when the ministry communicates and states that we have another mpox case, please let us not start circulating rumors. Let us stop circulating information. If you are suspected, you're not confirmed. You could be having chickenpox or any other disease, but not mpox. Muthoni lero ni podi dhi med tim pim e tong' ma oganda donjogo e pacho ka mar menyo kapo ni nitie ng'ata mani kod ranyisi mar tuono, kendo medo chiwo puonj ewi kaka oganda nyalo ritore ewi guonyono. It is important to note that screening is mandatory at those border points so that we avoid an influx of people who already have probably signs and symptoms of the disease coming into the country unnoticed. So we will continue with the same. We will continue with the sensitization. We will continue with the surveillance and screening at the border points to ensure that our country is safe. Kaka yoreno ni ogeng' landruok mar tuono donjo e pacho ka, apisa mag migawo mar thieth kod lakteche ne otayo pim ne joma tiyo kod tong' ma Malaba ka donjo e pacho ka kowuok e pinje malibamba. Pim ma jowuoth opoyo ni timo gi lony mamalo. Process hapa iko tu sawa. Nimependa venye wanaifanya. Mpox nimesikia ni ugonjwa mbaya sana. Tuanze kupima na tujikinge na tusimeze dawa ovyo ovyo. Madaktari wanafanya mambo yao kabisa kwa ukamilifu. Lazima mtu akipita pande ile akirudi lazima afanywe screening, na vile naona sijawahi kusikia kama kuna yote yamepatikana na hiyo ugonjwa hapa. Joriembo mag nyamburko mating'o sike ka ng'ado tong' kendo dhi e pinje maoko kata kamano ywak ni chenro mar pimo oganda mar fwenyo ranyisi mar mpox itimo mos e Kenya ka opim kod pinje malibamba. Gino mag ywak ni okelo dhungruok mag nyamburko e tong' ma Malaba e apaya ma Kenya kadhi Uganda. Challenges ni nyingi, mostly kwa scan is very slow, sometimes network impotea ama anapata foleni kule ndani wanapofungana. So the best option kwa naona at least wangeweka another, even scan ukiscan unatoka ama kuna space kubwa, kwa very much more better kwetu kama madereva wa trailer. So unapata mtu like kama sisi tulianza pa ni jana the whole day tumepiga the whole night, inabidi ulale asubuhi amukie because of the Kenyan side is very slow. Ka sirikal kokalo migawo mar thieth medo jiwo kenge mag geng'o kit guonyo ma idendo ni mpox donjo kendo landore pacho ka, oganda okwa mondo bed akicha ka giritore kendo gibed ka gichiko itgi ne ler ma ichiwo kod migawo mar thieth ewi tuono.